E kati ma mommbasa jopiny ne ogolo paro mopogore bang jalop jaten piny Kenya kiture kindiki chamo muma mar aisa. Jomoko ne okokooni ok gimor gi kaka pinyo wacho ne oruyo wach kindiki chamo muma, ka jo mamoko to ne osiro lwedo wachno ka kuro gi dwani jotelogo otine Joke, Jojaoko giler mathutth kuwuok mombasa. Lo piny e kauntima mom masa ne joo paro mopogore mana kinde machuok bangiturere kind kichamo momo marpis kaka jalop jaten piny ke, moko kuomgi ne osiro wachno kama moko to ne ok mor ka gi kuni kendo none oduwa tim ruya. Arwako man nikech kaka nyoche gi timore onge tiyochadhi mana koth kod koth kenda moro gi koth gima koto timo mondo jo mondoker kod jaup ne ochak ti ne jo kenya kaka vinjure. An kindikichamo nemo maok arwako. okaruako kdchiel an chunya ka gachaga moro mbedo ke tich ok anen katiende kindi oromo romno an adag wach kindiki ruto ame fanya makosa nokokawo kindiki toyiero sani ka gachaga pog otiego kesne omi gachaga jombi ariyo tie kesne kakeso oamoanen gi makosa kokorwak kindiki komokawo ongeno okawo kom jokenya okokawo kom jomeru kata jomodongo kata kamano Watth gi neokoi maduong' ma korogo tem en tiyo ka nyaka la jaten piny mar neno ne giriwuo gi Uganda jokenya duto mag gikoni iyo makende manynyalo miyodogruok bedu to chuthhokor ka wee mag uchumi. Ni on'ika ko United Jokenya on'ika ka jokenya bede achiel ma ok ni jomo iluongo ni jokaa kama jokanyang'ane joka nyang'ane.wan wawaro ni wabed joka ng'atachiel mondokel moendele e kejwaka. koro gitemo kwa ni mondo gide jokea jokea ma'e chan Re Street inano ka keech 'eny nyithindonya dhi kul iga manyye jidwa yakul koro pesa gimekwan hi School. piny wang' ka giie to mondo giduok piny mondo walosha to mondo waoso uchumi keche katanya kasani ineeno kamshembiwa John badi dhogo moko kechokiano cha gi kanye tokiano timo'. Jo piny mondo ik. Ka mondoeke jopiny mondoeke be momiyo en kanyo, to jopiny bende e manyyoke to wabunge tere mondo midhi ogolo ga chagwa. Koro ebe ko tugo towagole mana oko jopiny chakwuwe mana gi wa bunge mondo migole oko. Koma chilo ne gichiwo ote mo pogorene mane en jalo jaten piny ke rigadhi ga chagwa.ga chagwa ta okwa e kuom muono mare odhi ywe e dalane nikche ma oke rumo mar piny. Uganda mamoko bin nyalucir, kata wetene moko kata nyateni giman egwei kanye gode gi kanyo. Nyalucir mondo tijin. poddo pa pa weten' man yudi tijin bange. Lakini kuom san to ywe o ko wach marduho ka en kodo pesa ma konygo piny, ubunu kampuni mondo konygo jok mane yutuginni piny mondo wae ne en kodo paro mar konyo jopinto kata kamano tichkin ni kodo ke emo tamre. Nyalo wach ni en to chielre gi mo nikech kano oako noako wach maru kabila, kod en gima mondo ti wach madu weego. Odhiiyo ywe ndalo mano mate man many otiyogo joyooseno tije motie. Gachagwa gimo konyo kachago ni gachagwe en pasta kendo macho moro ma duong' ku ma kabisanik gi ma nyaloo uli gachagwa ni koro oluna nyasa jaode mondo gi anjili, nikech madu mag pini to rummoo eero to ta mag mauma pinyose rummo kachagwa oyalmna injili obiyo oyalwamombasa kacho naso we nas to chang'owe chang'a oyal mana ne innjiliy ono koro koose rumo to ser oalm ne innjili. Bang. kithure kindiki chamo muma ayanga kaka jalup jatend piny kenya ywak mag kenya en nikoro kanyakla mar neno gidongo uchumi mapacho ka george aoko ramogi tv Pink